Oi moranya kwa Ramogi Joang kamora mora maintiere ageno ni odiochieng' mar yodheyo makare machiegni e chenro mar ang'ich welo. Bende kawuono otieno mar tarik 19 weche mathoth pod dhi nyime pacho kaeri. Achiel kuomgi en ywaruok manitiere kind commissioners mag IBC kapod weche dirore makoni koda kocha. Bende wabiro nyisi malingli mabende koro sani yudore kaluwore koda tho mar apisa mar IBC Mano Musyoka mabende kasane wachore nyakwa Ramogi. Weche gi kachiel koda mamoko wabiro miyo kanyo e chenro mar ang'ich welo. Magi emoko kuom weche ma wamiyo pek. Nonro ma ohiu menyo wuoth mogik mar Daniel Musyoka, apisa mar IBC mane kwany ringre tok yiero maduong'. Lazima tupate haki, na haki ikiamuliwa na koti, hiyo ni ya mwisho. Hata kama hukubali kwa roho yako, lazima tutulie na tukubali uamuzi wa mwisho. With marazimio la umoja pod ng'ur kagikwedo jatend piny moyier William Ruto kuom sero josiasa mamoko kagiyuak ni mae biro thiro demokrasia mapachoka. Apango mondo temane kada ter muson mar ka ng'ati otho kithiedho to kik ichulo hospital bill. County government wa Kiambu nyalo chung'nie. Kennedy Odhiambo orwako lemo mar MCA makahawa sukari e county ma Kiambu. Oimore kendo nyakwa Ramogi bende kaka ne wasingo wabiro bedo koda wendo Mano Rafael Tuju mabende njata tije mar Azimio la Umoja One Kenya. Machiegni parne nyalo tudori kodwa e namba mana 36000 kata bende nyalo limowa e mbui magwa kama oting'o Facebook, oting'o Twitter, oting'o Instagram kachiel koda YouTube. Kamano machiegni nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Winnie Adoyo. Ywaruok e kind commissioners mag duol matayo yiere pacho kaeri mano mar IBC omedore kawuono ka ang'wen kuomgi omedo seyo jakom mar IBC Wafula Chebukati. Ka otelnegi kod jalop jakom mar duol no Juliana Cherera, commissioners go kwedo Chebukati kuom lieko nigi pango chuno jo Kenya mar mondo doge yiero e kinde mane gidagi duoko mar ombulu mar jolar komten piny. E ote manochwal e ute fwambo, commissioners go bende oyango ni onge yuak oknonyuak pachgi e kinde mane IBC ochoro yiero mar kom gavana ma Mombasa kod mano ma Kakamega kachiel kod mano mar kuonde chung'od bura 4 kod wards 2. Juliana Cherera, Francis Wanderi, Justus Nyang'aya kod Irene Masit ne ochweyo kokgi e uteno. Kawadhi nyime nyakwa Ramogi en kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod jiwo paro mar dhi e doho mar ng'ur kapingo duoko mane IBC oyango e William Ruto kaka jaloch e komten piny Kenya. Jalup Raila Odinga Mathakarua kawuoyo e gwenge ma Kirinyaga nowacho ni ratiro en e siro mar kwe. Omiyo nyaka luor ratich oganda kata ka ijiwo horuok e kindeni. Jailieta miyowa mathoth. Kweth mar Azimio koro yango ni gichwalo ng'urgi e doho mamalo mogik ka gipingo lendo mar IBC mano yango William Ruto kaka jaloch e komtend piny e yiero maduong' ma higani. Lazima tupate haki, na haki ikiamuliwa na koti, hiyo ni ya mwisho. Hata kama hukubali kwa roho yako, lazima tutulie na tukubali uamuzi wa mwisho wa koti. Like you all know, we are petitioning, and the petition will be filed when our legal team advises how and where. Those are issues that I want to leave to our legal team, but this is an issue that we will take it all the way. Karua mane en jalup Raila Odinga engwela ro komtend piny owacho ni jo Kenya okowinjo kas gi wach kwe ma onge ratiro. Peace without justice cannot last. The country deserves justice and peace. And our national anthem, we sing, justice be our shield and defender.
Kweth mar Azimio One Kenya Alliance nokwedo duoko kagiwacho ni gichich kod kaka IBC notayo chenro e kinde machuok kapok ne gichiwo duoko mar ombulu mar jolar kom tend piny. Jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni bende oseyo IBC. Even after the dust has settled, we must address this issue. I want to say it again. We have no country if we do not address the massive rigging that we experienced. Kioni omedo ni ratiro mar oganda nyaka miluor ma okodeo wang jotelo. Losing is not a big issue, but you want the will of the people to be reflected by the outcome. In Mount Kenya region and in the whole of it, I want to tell you again, that is not the will of the people. That is the will of William Samoei Ruto. Karua bendo medo kwae jo Kenya mondo obed gi horuok e sama irito chwalo burano e doo, kowacho ni doo ema dhi chiwo wach mogik e wi yiero. Tutulie na tukubali uamuzi wa mwisho wa koti. Mumeamua, lakini koti itaamua kama mahesabu imeingiana au ni mahesabu ya bandia. Kwa hivyo tuwe na utulivu, na vile tumeungana hapa bila kuulizana wewe ni wa chama gani, wewe ulipigia nani kura, tuendelee na maisha vile tunaendelea na maisha tukingojea mahakama isimame imara, ipeane uamuzi mwema. Na najua hiyo uamuzi sisi wa Kenya tunayangojea. Jeremiah Kioni omedo seyo duond buche madar wuoke Azimio kadhie Kenya Kwanza kowacho ni ginegore kendgi. Those young people risk losing their seats even before they are sworn in, because they have already given grounds for petition. And if they are being petitioned from where they were elected, this becomes another ground in the petition. Kwayo migolo en horuok e kind jo Kenya e sama kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance chwalo chenro mag manyo ratichgi. Gijiwo jopiny mondo odhi nyime gi ngimagi mapile kapile. Jailieta, Ramogi TV. Kawadhi nyime eni jokanyo mag duond buch UDA bade Masiaya okwayo jatend piny moyier William Ruto mondo oriw joluo e piny owacho mare. Kotel negi kod waore Dianga giwacho ni gin kod adiera e witende kagikwayo mondo oneni okoweyo joluo oko e kinde ma oloso sirikal manyien. Gimedo ni ne gitiyo matek e kinde campaign mar uso manifesto mar Kenya Kwanza, kendo neno ni duond burano oyudo ombulu e county no. Kes no kuma bro dhiye onge. Wano kwaniji, koso ndalo mang'eny. Higni mang'eny ahinya ka wan parwa, wan pod wabro tiyo kode kamoro achiel. Wabede mesa, en watiyo, emomiyo nitie votes ma pod luo moro machielo motegno mondo mi chungnwa. Ndo manyo nyalo loko ja Kenya manyalo loko ngato onge. Bwana President, mimi nakuomba serikali yako iwe kama ya Magufuli. Hayati Magufuli wa Tanzania. Ukumbuke wale ambao wajiwezi. Na nilikuwa naomba kwa serikali yako, na tamani utengeneze kikao ambaye imesimamia watoto ambaye hawana wazazi na wamama ambaye bwana wao wamekufa. We saw in this party, and this the best time we can sit together on a table so that we also, as people of Nyanza, we get something in this your government. Oriti ne migaono. Kaolose kinde yao klese BC skund sekondar makamiti e county ma Nairobi, magoha okwa jonyuol ma nyithindgi nie klas 6 mondo oyier skunde machiegni kod kuonde magidakie kar yiero skunde mag somo mamalo mabor kodgi. We have continued to say, and being a Kenyan is very difficult, because we have continued to say in very simple terms, without water in our mouths, that most of the children will be in day schools. Quite a number of my relatives now are in private schools. They are not about to leave those private schools now. Are we together? But when it comes now to year 9, they want to go to the alliances and the Kenya high schools of this world. There will be a change at that time, because some of these schools they want to go to will have specialized in certain areas. Like we have said, there will be 3 pathways. Ne omedo wacho ni piny owacho miyo pek skunde mag sub-county kuom miyogi klese mang'eny ka ipimo kod skunde madongo
midendo ni national schools kaka yo mar neno gi kawo thot jopuonjre e gwenge magintiere. Chenro makamano onywako skunde mag sekondar 8,890 mag piny owacho kod mamoko mag ji giwegi maromo 983. If you look at, for example, a school like the Kenya High School, maybe we have given them 4 classrooms. Are we together? We have given them 4 classrooms, and those 4 classrooms, for example, when you want to allow the national character to be noticed, you'll first of all start looking at the face of Kenya. Are we together? So, but when you look at for the cutthroat one, they have either 14 or 16 classrooms. Chenro mar yiero ne jopuonjre skunde madundo mag sekondar ne oyawo ayanga tarik 15 dweni kendo biro dhi nyime nyaka tarik 30. Kaluwore gi Magoha, piny owacho osegero klese mag CBC maromo 100% e gwenge mag Nyanza, Masawa kod Nyandwat ma Ugwe. We are doing extremely well. I think about 5 or 6 counties have now reached 100%, scattered across, that including Migori, Nyeri, some from the northeastern. In the regions, we have 4 regions that are doing extremely well: Nyanza, Central, Eastern, and Northeastern. We have a little bit of hiccup here in Nairobi and Western, and I want to urge my good officers in the field that we must pull together. We are at over 80%, which means we have less than 1,000 classrooms to build. Magoha bende ojiwo jonyuol mondo ne jopuonjre duto oyepo ka owacho ni arita kwe ni kare e skunde. E komachielo, Ngire Magoha bende ogolo siem mager ne jopuonj madongo mag skunde mag sekondar kuom duoko pacho jopuonjre mapok otieko chulo school fees. And I think it is totally unfair for you to send any child home. And we are going to bite on this one. We are going to bite. These children are not children of dogs. They are our own children that we created with our own blood. And the government is very firm that if you feel that you are in a very tight situation, engage the parents yourself. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi nyime eni jatend duond bura mar Ford Kenya Mano Moses Wetangula okwayo jatend piny Uhuru Kenyatta mondo singne oganda jo Kenya ni obiro chiwo telo ne jatend piny moyier William Ruto. Wetangula mane loso e kaunti ma Bungoma osingone Uhuru ni gin kaka Kenya Kwanza gibiro miye luor makende kaka jotend piny Kenya mamoko machon kaka Mosenindo Daniel Moi kod Mwai Kibaki. Kata kamano ne opuoyo Uhuru kuom nyiso jodito mawuok e piny Amerika manyoro lime e kar jot mare ni obiro chiwo telo ne jatend piny manyien e yor kwe. Sisi kama Kenya Kwanza tumesema, nataka kurudia, tutakupa heshima yako kama rais mstaafu. The same way we respected Mzee Moi mpaka akaitwa na Mungu. The same way we respected Mzee Kibaki mpaka akaitwa na Mungu. Ile tunakuomba tu vile the delegation from America told you yesterday. And I want to thank you for assuring them that the transition will be orderly. Please break your silence and acknowledge, 1, that there was an election, 2, that you supported a candidate, 3, that the candidate you supported did not win, 4, that the candidate you didn't support won, and 5, that the candidate who won will succeed you regardless of your feelings, because that is the choice of the people of Kenya. Riwruok mar jodolo e kaunti ma Migori okwayo kwe e kind oganda e seche makoro igeno ni duond buch siasa mar Azimio la Umoja oseyango ni odhi e doho mar kwedo duoko mar yiero e kom nero mar jatend piny Kenya. Kane giloso e boma ma Migori, jodolo gono kotelnegi kod jadolo mar PEFA Alan Odoma ne okwayo oganda jo Kenya mondo med bedo gi kwe seche magirito ng'eto mar doho maduong'.
Odoma ne oseyo duol ma ochung'ne yiero IEBC ka owacho ni pogruok mane one e kind commissioners mag duol no nyiso ni duoko mar yiero ne nitiere kod chochni. Ne gimedo kwedo kweth mar jodolo moko ka oseungo lwedo yiero makamano kara bed ni ging'eyo pogruok manitiere. Wabedo gi samuoyo matin mondo mi wachiw puoch kod pak ne ng'at manyocho land ni olocho kata mar seyo ng'at manyocho lo nikech IEBC ema notayo yiero. To IEBC no emopogore. Bathe moro wacho kama, bathe moro wacho kama. Nyiso ni pok wabedo maliwa inya ni ere ng'ama wacho adier. Omiyo kata kodoko ni jowadwa moko oseruyore mokawo atwa mbele, to wan wamedo kwayo jowa moyie kuom adiera kendo yie kuom kwe ni waritura ne. Kata bede jomoko samoro igi mamiyo gi make a decision too early. So we as clergy, we must stand on the neutral ground and wait upon the result of the Honorable Oros Supreme Court of Kenya, whom God has given authority and the Constitution has given authority to decide on the right direction to help Kenya so that we can avoid bloodshed. Wane kado mar piny, kendo wane ler mar piny. Okikonego wadonji weche mag yamo, mag maundu, kendo kik onego wabede gimora mora manyalo ketho nwa kwe. Ramogi wadhi nyime koda weche manyien gi eki par ni nyalo tudori kodwa namba mar 3 kata Facebook page marwa mano Ramogi TV. Cynthia Diambo owacho ni penje jatelo ni to ere kaka Azimio chung'e tok kadogo lo wachne. Derek wacho ni penje ni sword en adier. Ramogi neno ka thoth ji ni mana gi penjo ne wendo mabende wageno ni biro chopo kaeri. Morris Odeny wacho ni wadhi maber kendo aneno Ramogi TV e yonero makare. Ramogi med chwalo no ote mari kaluwore koda weche manyien kachiel koda weche mabende kata penjo man intiere godo koda wendo wa makawuono kinde mochopo wabiro penje. Kao kamano wadhi nyime koda weche gi kama riwruoge makedo ne ratich oganda bende medo kwayo duol mar IEBC mondo jiw chenro mag gi e chiwo puonj kod kaka gibiro tayo chenro mag yiero e yo maonge akwede. Ne giloso e kinde mane gichiwo report gi kaluwore kod yiero mane piny Kenya otimo juma mokalo. Bende giyango pachgi e wi lwasi mar siasa tok lendo mar duoko mar ombulu mar Compton piny ka gikwayo jakom IEBC mondo ket winjruok kod commissioners mage duto. IEBC wakati huu wa kura hawakuweza kufikia vile viwango ambavyo wao huwa navyo vya kawaida, kwamba kura hizi za 2022 kidogo waliweza kushuka kile kiwango chao cha kuweza kufanya kazi, na ndiposa tukaona ukiukaji wa haki za binadamu tofauti hata zikiwemo haki za wale maafisa wa IEBC ambao malipo yalikuwa ni duni sana, ambapo walipewa wakati mdogo wa kuweza kujifunza kazi. I think lile pendekezo tulilitoa kwamba lazima hivi sasa Kenya iangalie masuala ya kuwa kila Mkenya anapochukua ID awe ni lazima amejisajili kwa kura, itasaidia kila mtu kuweza kupiga kura including hawa vijana. Ramogi gikanyo wakauyo matin kata kamano waduoko koda weche mathoth kikidhi mabor. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile aliya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen.
And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa na story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Yupo Mungu mwenye uwezo, asiyeshindwa jambo lolote. Hallelujah. Naitwa William Yilima, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania. Kupata wimbo huu wa Yupo Mungu, kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Sikiza na Citizen, ni nyumbani kwa wasanii wote. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kododhiambo, wonyangege. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni kendo, joneno mag chenro mag luto ombulu mane otimore juma mokalo ogolo duondgi ewi duoko mar ombulu mane olandi wuok tich jumani. Jatatije riwruok mar joneno mawuok e pinje maoko wacho ni chenro no ne ok otim e yo mauyanga. Kaluwore kod okang' mar jakom mar IBC Wafula Chebukati, timo lendo no ne omayo jo Kenya kwe. We condemn the chairman's unilateral decision to declare